E weche mamoko en jatend duond bura mar People's Party of Kenya Ndindi Nyoro okwedo weche moko ni otiyo ne jatend piny William Ruto e kweth mobalo kod sirikal kolero ni midhiero mar Kenya maduong' en William Ruto omiyo odhi tiyo kod jotelo duto makwedo sirikal e tero Ruto dala e yiero maduong'. Yiero maduong' mabiro kotwa kod jofwamb weche bang' rwako MCAs maheo abich mag duond bura ma UDA e duond buche mar PPK. Ndindi wacho ni dwaro mare en miyo jo Kenya somo ma onge chudo ne jopuonjre mag primary kod sekondar, kelo lokruok e sekta mar thieth, loso thuolo mag tije ne rowere kokalo e siro sekta mar thedho mwandu kanyakla kod kedo gi mibadhi. Nyoro osingo mar dhi e pacho kae mangima kendo uso duond bura mare mar PPK. Bende orwako jalar tend MCA ma Kisumu East kod duond burano mar Ben Odhiambo kod jolar kombe mag MCAs e county ma Mombasa. Tumepata watu wengi sana ambao wanaingia chama cha People's Party na ni wengi. Tuko na MCAs wa hapa Kiambu County ambao wamekuja. Pia tuko na wajumbe wengi ambao wanasimama viti in different areas of the country as members of parliament from across the region, from across Kenya, all the regions of Kenya. And I'm very glad tuko na ndugu yangu Odhiambo ambaye anasimama kule Kisumu, Kisumu East, and I'm very glad for the reception that the Kenyan people have given to this great party, the People's Party. Na nia yetu vile tumeendelea tukisema, ya kwanza ni kubadilisha Kenya, na kubadilisha Kenya kwa njia mingi na haswa kiuchumi. Na kwa hiyo kufanyika lazima serikali ya William Ruto iondokee, na tunaiondoa katika kura na a very huge margin next year in August. Na sisi tunafanya kazi na watu wote ambao tuko upinzani na tushikane mkono, and we are very hopeful that we will have one presidential candidate as the opposition, so that we go to these elections and win by a very huge margin in the first round.